iwacho ni joangala gi kaka ok gibedo joma neno ng'ato losogi to ok ginyal trend, ok ginyal hit. In be isekale lwedo moro ma ng'ato losi ma samoro hit maker ni mar neti matek chande ng'ato nolosi mondi eko trend? Mago gin weche ji lure, ng'eni piny kaendi nitiere jokafiri, nitiere Christians, nitiere Muslims, nitiere Hindus. And maendi gimomiyo akelo wacho wachni, nitiere ng'at mogeno kuom Nyasache, ng'ato ka ng'ato nigi Nyasache mogeno. But mago gin believings mag ji. Nikech kinyalo dhi e studio tifuolo to ng'ato mielo. Pok iseneno kata dhi milosi machal nade podi. Koro gini en aena tich matek and it trust process.